Kibedo kod odiochieng' marabora e sikunde ka iduogo pacho, yud thuolo mar kweyo pachi kendo bedo gi mor e chenro mar Bang School. Chenro mar Bang School chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo. Kama inene katun mamori, ipuonjori weche mathoth, ibedo kod mor gi nyiero motimo Cathedral. Kik bai, Bang School, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. I've fallen and I can't get up! Ineno Kala TV. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. Oimore ka mora maintie janeno mar Kala TV rwakini machiegni weche manyien saa 3 mar otieno ka wang'iyo moko kuom weche manomi pek odiochieng' ma kawuono ni ka en tarik 1 dwe mar 6 ka jasomo Enan Rogers Odhiambo. E weche man godo otieno masani en ni kwayo makende koro keti ne piny owacho kaachiel kod telo mar kaunti mondo mi oyie ne kaka nyalo biro rido chenro mag arita kwe ratiro mago mag ngima oganda e gwenge mago ma Kaluka ne kata moloyo e kaunti man ma Kisumu. E sach nyasi mano mar Madaraka odiochieng' mano makono ni wach mar arita kwe nomi pek e sach twak mano otimre ka koro wacho ni weche mag richo mag arita kwe osebedo ka koro kelo kion kokoro aluora e ngima oganda mane aluora mar bomani ma Kisumu ka Justus Adoyo chako na weche manyien kod wacho nogo. Lakini bado hizi kamera hatuzitumii jinsi ambavyo inastahili, sababu tunabakia tukizitumia kupata evidence after the crime has been committed, na sidhani kama hilo ndilo lilokuwa lengo. Migosi Ramadan Mwabudzo yogo malik mokalo weche gweko magarita pamedo wacho ni sani ojende moko koro rodho gande bomani maduong' ma Kisumu. Kuna wale vijana ambao wanatembea na bodaboda alafu wanapiga watu rungu. Juzi nikiripoti hapa kwa Regional Commissioner niliona kuna condolence book ambayo imewekwa nje ya jengo hilo ya kijana mshupavu ambaye aligongwa na wahalifu hawa, mfanyakazi wa serikali katika Huduma Center. Jambo la kusikitisha. Kabende jatelo noero korono ywago malik mokalo moko kuom jonjore masani kuro chieko kod kido moro mar mayo ji chiemo e kwende gweko mabende liete onenore. Nasikia kuna gunzi wale ambao wanavamia chakula kwenye matanga. Sijui tutaweka katika fungu gani ya ubinadamu. Hawa afadhali mbwa, afadhali kondoo, na mwisho kabisa pia afadhali nguruwe. Sababu hawana akili. Hawako katika fungu la ubinadamu. Nafikiri matanga tunavyojua sote ni msiba. Na wanaoenda katika msiba wanaenda kuomboleza, hata hawaendi kufurahia. Katika maneno ya Osingo ni Gibinindo Gibra Kisumu, Professor Peter Anyang' Nyong'o. As we move closer to the 2027 general elections, I urge all of you residents of Kisumu County to value peace, restraint, and tranquility. Elections come and go, but the social fabric of our communities must endure beyond political context. Security remains a critical function of the national government. I therefore call upon all the national government administration officers
entrusted with the responsibility of protecting citizens and property to remain vigilant and proactive. Nekala TV Koke County ma Kisumu and Justus Adoyo. Seche maongo ne dhi nyime bende en koma chielo jotend piny owacho mathur ka ni Migosi William Ruto bende sach nyasi no mar madaraka manobagi kaunti man ma Wajir ne owuok oko kendo lero ni gidwaro mondo ginene gwenge duto mathur ka ni ochwalnegi chenrogo mag dongruoge mag gwenge mabiro dong' chien e weche makamagi. Ruto kawe nyasi onogo e gwenge makono owacho ni kuom kinde malach oganda mawuok e gwengego mag nyandwat mar Kenya osebedo ka koro ok yud ber mag weche mag dongruoge. Gino bende koro nowacho ni gikone biro chopo wira ni gidwaro mondo gichwal chenrogo mag dongruok e gwenge duto mago ma pacho ka. I want to tell you that on behalf of the people of Kenya, today, as I stand here, every time Osman went to apply for identity card, the most basic document of citizenship, he was treated not as a Kenyan, but as a suspect, an illegal alien. Every time he was asked for extra documents, subjected to additional vetting, and sent from office to office year after year. Osman was not alone. For more than 6 decades, this was the lived experience of hundreds of thousands of Kenyans in northern Kenya. Citizens were forced to prove they belong through a system built on suspicion, ethnic profiling, and bureaucratic humiliation. How could Osman and countless others like him be expected to pursue their dreams and build their... Katika miaka 63 ambayo imepita, tumepiga hatua muhimu katika maendeleo ya nchi yetu. Tumekuwa tukizingatia katiba na tunaendelea kuizingatia. Lakini Mheshimiwa Rais, katika miaka ambayo umekuwa mamlakani, serikali ya awamu ya 5 ambaye wewe ni kiongozi wa hiyo serikali imefanya mambo muhimu ili kuweka mbele utaifa wetu na kuunganisha taifa letu la Kenya. Umetoa utaratibu ambao ulikuwa unabagua wananchi kutoka sehemu hii ya kaskazini mwa Kenya, na sasa utaratibu wa kutoa stakabadhi za kitaifa zikiwemo vitambulisho, utaratibu ambao unatumika sehemu zote za Kenya, ndio utaratibu unatumika hata hapa Wajir na kaskazini mwa Kenya na pwani, na hakuna tena sababu ya kuwa na utaratibu tofauti ambao unalinganisha wananchi kulingana na dini zao ama maeneo ambao wametoka. Rais Ruto ni fire si fire. Mr. President, you have not only brought dignity to all the people of Kenya, but also you have put maber kata marach nyithindo ariyo noting'o magi ka koro mamoko ariyo to jopiny noreso e mach nogo ka koro miyo no to noduogo dere reso e mach nogo ka koro miyo no to noduogo dere gi tol mana yien moro mane bathode no e masira onogo. What happened is that probably they had a problem in some small fracas in the home, and after that, in the morning there was nothing wrong,
but the husband left for the church. The grandmom also left for the church. So after that, likely she decided to lock the children inside, all of them, the 4 of them, and then alifunga mlango kutoka nje. So likely, because we don't know, none was here to know what was happening. Then she lit the house, placed the house in burning. So after that one, there is also a neighbor who came here who saw. Juu sisi ni majirani, nikakimbia kuja kuona ni nini mbaya. Kukuja ninamkuta ashahang, amejiang pale. Na mtoto, mimi kuenda kufungua mlango, mtoto wa kwanza akatoka. Tena wa pili akatoka. Hao wengine sana nilijua labda aliwaweka kwa kitanda. Moto ilikuwa inawaka sana, huwezi ingia ndani. Eweche mamoko bende eni Senator Homa Bay County Moses Kajwang' okwaluri kind governor mano kata governors duto makaluka ni kaka achiel kuom yore mag kelo kanyakla mar oganda motelo yiero maduong' mabiro. Wach makamano biro bang' monj mane riko monj godo governor ma Siaya Migosi James Orengo e kinde mabende nodhi e gwenge mago mag Suba e kaunti no mano ma Homa Bay, kama koro iwacho notwak kanyo kod oganda ka bende iwacho ni noweyo ka ji ariyo ne owiny marach mokale monj ma kamano. Migosi Kajwang' kani omed timo siasa mago manyalo kelo lwenje machal koda mago motelo yiero maduong' mabiro. We were with you and Orengo in the Senate. He's a friend. Let us allow him to come and say the things he wants to say, and then he goes back to Siaya. Our people are not going to change their minds. They are not going to change their positions. But when we fight him, we make him look popular. His popularity is perhaps social media and urban. Our people here in Suba are very peaceful. We have never had violence in our political campaigns. We have never had bloodshed. We have never done the things that I saw being done yesterday. I want to urge governors, please take care of your counties. And that is why we are fighting to increase the money that goes to counties, because we believe in devolution. And we have disagreed with the National Assembly, Governor, you know, because we feel that counties should get more money. When we give counties more money, then we expect our governors to use that money to develop their respective backyards, not to use that money for political tourism and for political provocation. So I want to urge my senior brother, Governor Orengo, that let us stop this political tourism, let us stop this unnecessary political antagonism, let us focus on delivering for our counties, delivering for devolution. And it makes no sense when we are fighting amongst ourselves. There are so many people who don't like us that we should be fighting, that we should unite together. That is my prayer. This is the time where you engage authority, not on the basis of gender, sex, age. You engage authority on the basis of Manyoro kaka don boisasa noero mar ODM Manyoro kaka don boisasa noero mar ODM Roma bende ni neno kako kang mabiro nyalo kelo kanyakla oganda duto mabende wuok e Nyanza kendo joera mag don boisasa noero mar ODM. Jotelo duto nodhi nyime kod kwayo achiel mar oganda kanyakla kod achiel don boisasa noero mar ODM. Kabende Migosi Simbarati achiel kuom jolupo gai mar duond boisasa mar ODM bende mana duol maket kod mano. Mimi kama Simbarati deputy party leader, nitawaomba ndugu zangu nyinyi wa Nyanza, Baba Raila Amolo Odinga amelala. Sisi kama Nyanza lazima tuchukue power. Tunataka power kivyo vyote vile. Mimi nauliza ndugu zangu wa Kikuyu, ndugu zetu wa Kale, nyinyi mmekuwa uongozini kwa zamu na zamu. Yule mtu tutakubali Otieno nikabe togana duto riwigi kendo tikanyakla mar gero duond boisasa noero mar ODM. So we must be ready to build our political party called the Orange Democratic Movement, founded by Raila Amolo Odinga
and I was the first Secretary General of ODM. So I have sentimental and reasonable reasons to be attached to the ODM and to support the leadership of ODM when they change and new people come, because we must fund. Ine broad base kendo gine pinyo wacho, nyaka ine broad base kendo gine pinyo wacho, nyaka iero mega makinchopi. Affirm our commitment to staying in the broad-based government and in government now and in the future, and building partnerships to capture power. Bende Mikai Wangani olero ni duond bura ne rone otelo ni okibilingalinga kile ge kuma midhiero mopogore opogore gore kuom oganda jo Kenya. We remain cognizant of the present economic challenges facing Kenyans, in particular the fuel crisis, and remain hopeful that the government will step up the intermediary measures and interventions it has put in place, even as we wait for the war in the Middle East to dissipate. The ODM party is deeply concerned about the safety of our children in school following the recent fire tragedy in Utumishi Academy in Gilgil. Nekala TV koke Kisumu County and Justus Adoyo. Wachanogo madun busha samaro ODM janano mara kamoro mentie miyo wakawudo yue matin kata kamano weche mamoko duogo ni kanyo bang' thuolo machuok. Tok bedo kod odiochieng' marabora e sikunde ka iduogo pacho, yud thuolo mar kweyo pachi kendo bedo gi mor e chenro mar Bang School. Chenro mar Bang School chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo. Kama inene katun mamori, ipuonjori weche mathoth, ibedo kod mor gi nyiero motimo Cathedral. Kik bai, Bang School, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. I've fallen and I can't get up. Komuch to wan kode duoko mag tuke mopogore opogore, jotugo motimogi, kuonde magitimogie, to gin tuke magi mabiro. Mano emomiyo wan ka e chenro mar chal pewe, tudri kodwa wuok tich nyaka tich abich saa 11 mar midhiambo nyaka saa 12 mar midhiambo. Kama wanyisi motimore e pewe duto mana e Kala TV. Machiegni kendo. E weche mamoko bende en jogo makendo tirogo mago mag oganda odiochieng' mano makauno ni ne wuok oko e boma mano ma Kisumu mar ne kwedo nek mar Wakeini ma iwacho ni osebedo katimore malich mokalo e thurkane. Ka kinde makamano bende ne gigolo kwayo ka gilos kod jofwambo ka giwacho ni gidwaro mondo migine ni chenro mag arita mag jogo mamine oketi okang' mamalo. Sito bende chenro makama kata tok makama ne gibag skul mano ma Jolomino ka wayudo lerno e yo makama. Erokamano uru, kawuono wan kae kaka jopiny, mine gi mon ma wacho ni wakedo nek mar mine gi nyiri nikech mana kit chwechgi mar nikech gin nyiri gi mine. Kawuono wan kae to Kenya mangima bende pod paro gini ni chieng' ma wawacho ni Madaraka Day miwacho ni uhuru. Wadwa mondo wawach ni nyiri gi mine nego bed ni gin mage bende gin gi uhuru mar dak and bedo ni ginyalo dhi kamoro amora ma ok neg-gi. E gin wan kae kawuono mondo wapar jok mositho to wawacho ni owach nying gi matek kuonde te mondo gite giyud kaka haki margi nikech ne githo e lwet jok moko.
Kosimak jogo to wawacho ni gin kanye to familia gi bende ni. And again we hear sad stories. Inga iluonga ni Maxi Daniel atiyo gi migawo mar Talanta Africa to kawuono achung' kaka jatelo no Kisumu County mar End Femicide Movement. Mokwongo adogo erokamano kuom odiochieng' ma kawuono kaeto adwa luongo jogo duto te ma tiyo e kuonde mopogore opogore nyaka wakel a stop to femicide matimore e country kae sani. Mar adek adwa penjo task force mana kaka nyawadwa wuoyo ni task force manoketo recommendations 58% mar recommendation manoket cha wadwa ni mondo uchak timo implementation sani. Wadwa ni mondo wachak ng'eyo ni sawa wane madaraka to wane madaraka ni nitiere jogo ma gin free to jogo jomoko gin free. Wadwa ni mondo wang'e ni mine e Kenya kae kata nyithindo manyiri e Kenya kae how free are we mondo mi wadag e Kenya kae nikech inego ahinya piny oru wachio wayudo ka cases medre to onge ng'ano matimo gimoro amora. Authorities kwatemo report cases bedo placed underwater. Koro wapenjo ni nyaka karang'o mabiro bedo kwa timo report mag cases mag women being killed everywhere. Weche mamoko mopogore kod mano bende en jatend migawo mochung' mag arita Thurkani Kipchumba Murkomen koro noyango ni duol mochung' kedo kod weche mag yedhe mawilo paro mong'ere kaka Nakada koro ni biro bedo e telo manyime e konyo kedo kanyo kod yedhe mawilo paro kaachiel kod kuong' e kind nyithind sikunde mopogore opogore pacho ka. Kane wuoyo e kaunti no mano ma Kericho kata e skul nyino mano ma Kipsigis Girls, Murkomen ma bende ne oten kanyo kod jotelo mopogore opogore kama oting'o gavana mar kaunti nogo ma Kericho Dr. Eric Mutai kod jaod bura mano ma teacher outrightly. You ask the teacher kuna teacher outrightly. You ask the teacher kuna drugs hapa na nini. And you know some of the teachers are just confessing kwamba kuna wanafunzi hapa wanatumia bangi, wanafanya hivi, wanafanya vile. I want to encourage students here that it is dangerous in your life to be introduced to certain behaviors, alcohol, drugs, smoking at this age and time. And it is not even good even later in your life. And I must encourage you to follow the right path, be busy. Wazazi wanapowacha watoto ikiwe ni shule inaangalia heshima na discipline ya mtoto, tunafanya makosa kubwa. Discipline starts with the parent. Discipline starts with the house. So lazima nyumbani tuangalie kwamba sisi tunachunga watoto wetu ili wakati wanapoenda shule wasiende kufanya yale vitu ambayo saa zingine tunaona. Mambo ya maandamano, mambo ya kuchoma shule, hiyo isifanyike. And it is good that we don't have it here in Kericho. We wish to partner with our institutions and the county government to ensure that we are proactive and ensure that in an event of disaster, our schools are prepared enough, and also use this opportunity to ask all the quality assurance officers within Kericho and even in Kenya to move a step ahead and ensure that the government manual. Kwa mano golgi jalup county commissioner Makadebo Mikai Kaslin Omolo e kinde mano rikotelo e nyasi mar madaraka e skund sekondar manyaka kana e sub county no Makadebo. Mikai Omolo wacho ni loch nanga duto winjore obede twech achiel kaka yorno ni arita kwe kod chenro mopogore mag piny owacho obedo motegno kosingo tudruok e kind kidienje duto mag loch nanga e sub county no. Rujo moerore donge kamano wabedo rujo moko makopimne gi wach kata kong'isi ni kama iloso kama wan gi village elders, and this village elders from next season, that is in the next financial year machakore next month, they are going to get some stipend. Idhi chulgi pesa midhi chulgi no is enough to assist you at the village level. So you don't have to bring everything at the sub-county level of assistance. You take material time. Machalo akoro ni bugi olal. Surely we cannot handle that at the sub-county level. We can't handle that. That is why we have the village elders. Village elder ni dwako onyi at his level. Makitambo chopu kujocho telegi makoro kata chiko tamo. Mikai Kaslin beno kwa jopiny mondo koro ni oyoti kod gi machiegni kendo chwalnegi lipode mag timbe maundu kod mago maling'ling' e kor gwenge. Kamachielo ojiwo were mondo koro ni kik yie donje timbe manyalo ketho ngimagi. Ung'eyogi, koso ukiagi? Ung'eyogi? Do you know them? Yes. Why don't you report them to the authorities? Ing'eyo nyathi ma chache gweng'. Why don't you report them? If you don't report them,
you make them grow horns, and then you're making our life very difficult. You know, the ratio of police officers to citizens, it is so large that we are not able to come to every home, to every person to take care of. Readings take care to in the future. So whatever energy you're going to put right now is going to be equivalent to what you will get after like 15 years. Kowuok e kaunti ma Kisumu ne Kala TV, Anfelo Goblis, Ochieng. Janeno maragi wacho nogo mar Goblis e kaunti ni ma Kisumu tieko no weche manyien saa 3 mar otieno. Pani weche gi kamoro moro minti nyalo luwogi e mbui mano Kala TV Facebook Live kata at Kala TV Kenya e X kata Twitter. Bende nyalo yudogi e YouTube ma en Kala TV Live Kenya. Mane kendo weche manyien ne Nan Rogers. Odhiambo bir kuro otieno majaber.